Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno ni odiochiengi ma tarik 8 dwe mar ang'wen higa mar 2026 odhi kodi e yo makare. Machiegni chieng' endi mano mar ng'iend weche kama okelni weche gi kuom manyien matuch koni koda kocha ka jofwambo magwa bende medo go tach e counties mopogore opogore neno weche duto chopo ni yo makare kendo thuolo endo ma owinjore. Mago moiko nigi thuolo endi oting'o mano motenore koda jatend piny William Ruto ma bende ok nyiso jogo eko makete tesre mondo omi onyal chano chenro makare ma ginyalo nyiso jopiny ma ok siko lawruok koda chenro mag dongruoge ma bende otimo e sirikal nogo. Mamoko gin mag motenore koda wach nindo mano mar monj ma bende ne otim ne seneta ma kaunti ma Vihiga Geoffrey Osotsi e boma niendi mano ma Kisumu kod kweth nindo mano mar njore mapok oyangi nyaka gi e thuolo niendi. Bed kod nyaka giko machielo niendi, nyinga en Julian Ouma, ka jaloko marwa en David Abila, parne yudo achiel kachiel e giko mag tudruok magwa, mago eko mag wang' buk at Kala TV Live, YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok at Kala TV machiegni. Jatend piny William Ruto koro nito wuok oko kendo nyiso kweth maketo sirikal mare tesre mondo omi oket chenro maggi makare ma ginyalo nyiso jopiny ponono gibiro yudo loch e thuolo endo ma biro nyime. Kane oloso e gwenge ko mag Ol Kalou e kindego eko mane oyore nyasi nendo mano mar iko mar David Kia Rao koro nito ne oseyo mokalo kwetho nogo ma obalo koda sirikal mare ka bende ne oyango ni nyaka jogo eko kata chudhe magie thuolo niendi okwako sekta mar kahawa koro nito biro riembo e tich duto. Nimepatiwa orodha mrefu ya zile barabara mimi nimezungumzia, na ni kweli hizo barabara zote mmetajiwa hapa, ni mimi nilisema, sio mtu mwingine, ni mimi. Na mimi niko na akili ya kujua vile nitafanya hiyo barabara mpaka ikifika mwaka ujao, mimi nitakuja kufanya mtihani, na hiyo mtihani mimi nitapita. Sikila, mimi nataka niwaulize, si kila kiongozi alisema ile atafanya? Ama si kila kiongozi alisema ile atafanya? Si MCA alisema yake? Si mbunge alisema yake? Si gavana alisema yake? Si senator alisema yake? Si mimi nilisema yangu? Sasa kila mtu, wewe panga kazi yako ile uliahidi wananchi. Yes. Mimi ninajua vile nitatimiza yangu, wewe pambana na yako. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. Mimi nimesema kila kiongozi atapimwa na kazi yake. Kama wewe ni mtu ya kupiga nduru na kelele na kuzunguka, oh, sijui nini sarakasi, hawa wananchi si wajinga vile mnawaona. Mimi wakati niliomba kura zenu niliwaambia nitapanga mambo ya kilimo. Leo taifa letu la Kenya, ile fertilizer ilikuwa 7,000 ni 2,500. Kweli ama si kweli? Leo ile wakora wote wa kahawa niliwafukuza, and their political agents niliwafukuza wote. Leo kahawa ilikuwa inauzwa 50 bob, saa hizi inauzwa 120, 130, 140, 150. Kweli ama si kweli? Yes, hiyo ndio ukweli. Niliwaambia ndugu zangu wa Kenya ya kwamba mimi nitahakikisha ya kwamba wale wananchi wanahangaika na bills ya hospitali, tutatengeneza afya iwe ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri. Na leo hapa Nyandarua watu 345,000 wamejisajili ndani ya SHA. Kenya mzima watu milioni 30.3 wamejisajili ndani ya SHA. In the last 1.5 years Here in Nyandarua, ile pesa tumelipa ya watu walioenda hospitali ni 1.24 billion shillings in Nyandarua County alone. Komachielo en ni mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro ni to owuok oko kendo kwa jatend piny William Ruto mondo mi oyie ochiwie luor makende ne oganda mawuok masawa mar piny Kenya. Kane oloso e kaunti mano ma Nyandarua e kinde kopo ma ogik mar mane en jaod bura ma Ol Kalou David Kiaraho, Gachagua koro ni to ne onyiso Ruto mondo mi owek wacho ni oganda makono nitiere kod akweda goeko mago mag dhoudi ka oluwo ni ne gisire lwedo mondo mi obedi jatend piny Kenya e kinde goeko mane ok owuok gwenge ko mag Masawa. Kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua, na hata kama tuko na shida na wewe tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ka ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wa kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia nikakwambia, hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wa nilikuambia wataweka kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wa. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wa alikuambia ati Riggy G atasaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii, create peace with this community, tafuta urafiki na hii jamii, usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Seneta ma kaunti ma Nyandarua John Methu koro ni to owuok oko kendo kwa jatend piny William Ruto mondo mi owe keto oganda ma pacho kaendi koda singo mag miriambo ma bende ok obi chopo e kinde loch mare. Kane oloso e kinde nyasnendo mano mar iko mar mane en jaod bura ma Ol Kalou David Kiaraho, koro ni to ne oyango ni jatend piny en jatelo ma bende osebedo mana ka keto oganda ma pacho kaendi koda miriambo e kindego eko ma dongruoge ma osingo ne jokenya to onge motimo kata achiel. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya. Kwani senator wa hapa ni nani? Na kwanza kabisa Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu. Bado ni mimi. Sijabadilika. Bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema. Lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiarao. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Olkalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika, nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa, nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa, nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa Weche moko en ni jaod bura ma Dagoretti South John Kiarai koro ni to owuok oko kendo kwa jatend piny William Ruto mondo omi odin ite kendo kik chik ite ne weche manono ma koro to ifuong'o koda kwethno endo maketo sirikal mare tesre. Kane oloso e od bura odiochieng' ma kawuonoendi oseyo mokalo kweth onogo mano mar Gachagua mowacho ni gin mana jogo maonge kod ajenda malong'o ma ginyalo chwalo ne jokenya e kindego eko ma giseyo dongruok duto ma koro to ichwalo e pacho ka. Bi Spika, na ningependa nimpongeze sana Mheshimiwa Ruweida wa kutoka kule Lamu kwa kuwa jambo kama hili ambalo analisema ni jambo ambalo linahusu Wakenya wote, kwamba kunayo maeneo ya nchi hii ambayo yameweza kufanikiwa kupata bahati ya kupata rais wa kwanza, maeneo haya yakapata rais wa tatu, kisha yakapata rais wa nne. Lakini kelele hiyo ambayo Mheshimiwa Ruweida anasema, ningependa nimjulishe kwamba ni kelele ambayo inajulikana kama kelele ya chura, ambayo haiwezi ikamzuia ng'ombe kunywa maji. Kwamba hata kwenye maeneo hayo ambayo anayoyataja, wananchi wa maeneo haya wanaweza kujionea maendeleo ambayo hatujawahi kuyaona tangu nchi ya Kenya iwe huru, tangu dunia ilipoumbwa, Mheshimiwa Spika, kwamba hata wale ambao wanatajwa na Mheshimiwa Ruweida wanashangaa kwamba mabarabara kama yale ya Mau Mau ambayo yalikuwa yamekwama kwenye maeneo yetu, maeneo hayo yamekwamuliwa, Mheshimiwa Spika. Bi Spika, kwamba nchi ambayo ilikuwa haiwezi ikalipa madeni yake kwa sababu ilikuwa imejikanganya kwa madeni, nchi hiyo imeweza kuanza kulipa madeni yake. Mheshimiwa Spika, hata kwa maeneo hayo ambayo wengine wetu tunatoka, kuna yale ambayo tumekuwa tukiyadai tangia nchi ilipobuniwa, lakini mpaka wa leo hayajatimizwa. Jambo ambalo na kuunga mkono Mheshimiwa Ruweida ni kwamba vile ambavyo ungependa Lamu iwe inafanikiwa, vile ungependa Lamu iwe inaendelea mbele, hata sisi wengine wa Kenya tungependa eneo zetu ziendelee mbele hivyo, na tumweleze Mheshimiwa Rais kwamba kelele hii ya chura isimzuie kunywa maji kama yeye ni ng'ombe. Nimalizie Bi Spika kwa kusema kwamba viongozi wa nchi lazima wataheshimu itikadi na mila zetu, kwamba ikijia masuala kama mambo ya mazishi, Mheshimiwa Spika, mazishi ni sisi kwenda kuomboleza na jamii ambazo zinaomboleza. Wala sisi tukiwa wanasiasa hatuwezi tukabadilisha kwamba mazishi yawe ni jukwaa la kisiasa. Ningependa niseme kwamba ni aibu kubwa tumeiona leo ambapo tulikuwa tunamsindikiza ndugu yetu ambaye ni mheshimiwa mmoja wetu ambaye ni wa kule Olkalou. Gavana ma kaunti ma Siaya James Aggrey Orengo owuok oko kendo seyo mokalo kit monj mane omonj godo seneta ma kaunti ma Vihiga Geoffrey Osotsi e magawa moro e boma nende mano ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Gavana Orengo koroni to oseyo obila kuom rem kawo okang' moro amora ne kweth onogo mano mar njore ma bende ne oweyo Osotsi koda hinyruoge ko ma opogore opogore ka bende gie thuolo niendi odhi nyime koda yudo thieth buore Nairobi bang' kane osekawe kendo ne ochwale kono endo koda kalapapla. He was having coffee with a friend at Java House. He had just had a haircut, and suddenly these armed young men appeared and attacked him together with the friend he was having coffee with. They took his personal things which he had in the pocket, including mobile phones. and attacked his friend also, although the focus was on Senator Godfrey Osotsi. He is very badly injured, very, very badly injured. When I got to the hospital, I could not recognize him. The police are being used in Kisumu to carry out these acts of gangsterism. This is making Kisumu a small Port-au-Prince, that capital of Haiti. We want to make Kisumu a small Haiti, where thugs and goons rule the day, rule the city. And it's happening in broad daylight, and the police know about it. The police are part of the network, because when they invade the airport, nothing happens to them. When they invaded Royal Suites, nothing happened to them. And I want to tell Raymond Omollo, me, I don't like calling people's name. But now it has been concretized and known as a fact. There's a gentleman known as Boyo Akoth from Seme, who is used in mobilizing thugs and attacking individuals who are known or characterized as not being politically correct. And this boy Akoth actually was at that building around Java House, and as soon as he saw Osotsi, he called the boys to come and attack Osotsi. We can't have it like this. Even in Moi's time, where we thought we had the worst, nothing happened like that. And Kisumu is a town for freedom. People have fought for freedom from this town. It's a holy city for fighters. Kisumu is like our home city. It's our Jerusalem, where people come, talk about freedom and fight for freedom. Now it's become a gangster town where people cannot feel unsafe. It's very bad. This is not how to make Ruto popular on the ground. It's the very opposite of what should happen. It is time that those who are concerned and have responsibility, including the Cabinet Secretary for Interior, he should quickly get into this issue and arrest the culprits. I believe Java House and Acacia have got CCTV all over. So it will be no excuse that these people cannot be found. Jagoro machon Rafael Tuju koro ni ne owe thuolo e yor rambuna mar omenda machwiny maromo shillings 100,000 ka bende ng'eto ma kamaendi ne ochiw koda doho mano ma Kibra odiochieng' ma kawuono kama bende ne giyango ni burano ibiro winj kendo e thuolo mar ariyo kochopo tarik 15 mar dwe mar ang'wen higani. Ibiro paro ni Rafael Tuju ne odonjne koda ketho mano mar pondo eka bang'e familia mare ne ochwalo lipot ka obila ka giwacho ni gikia kuma entiere gi thuolono. I have considered the application for bail bond terms made by the Defense Counsel and considered by the prosecution, who indicated that they are not opposing the same. The application for release of motor vehicle registration number KCL 346P Land Cruiser as submitted as detained at current police station is also considered, and the response by the prosecution taken into account. The learned defense counsels have sought for an order directed to the OCS current police station to supply the accused person with a P3 form to be filled by the doctor. This as a result of injuries indicated by the defense that were sustained during arrest. So then here are the orders of this court based on the above three aspects of what has happened today after the accused person has taken plea. Wakawo thuolo machuok mar yueyo bang' to waduogo koda weche moko mathoth mapod waiko nie telninde mano mar ng'iend weche. Par ni yudo achiel kachiel e yorego mag tudruok magwa mago mag wang' buk at Kala TV Live, YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok at Kala TV. Kik idhi mabor. Nasikia kuna game ilikuchoma last week, eh? Tulia, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks, eh? hii tu nifungulie njia 50 mili. Must be won jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be won jackpot. Na sasa tumefika final lap, mtu wangu. Hii ni yetu. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opuodhi? Chom mana Gomicos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo keloni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnol Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomicos Company Limited, your trusted building partner. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en mar ng'iend weche kama okelni weche gi kuom manyien matuch koni koda kocha. Iyudo achiel kachiel nyaka e mbui magwa manendo mar wang' buk at Kala TV, YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok at Kala TV. Gavana ma kaunti ma Siaya James Aggrey Orengo owuok oko kendo oseyo sirikal kuom kuoro obila e kindono mano mar GSU e gwenge ko mago mag Ramula mayudore kar chung' od bura ma Gem e kaunti ma Siaya. Orengo mane loso kod jopiny ma Ramula kono koro to wacho ni ok en gino endo mano makare mondo mi sirikal okaw okang' mar kuoro obila e gwengego. Gino mathiro chenro geko mag wuoth kaachiel koda ohelni mopogore opogore e gwenge ma kono. Mae Joramula, Joramula oting'na bariki kae. Kuja kwa polisi ya GSU hapa Ramula, tumekataa katakata. Na hawajakuja hapa, hawakuja hapa kutuliza ulinzi. Wameharibu ulinzi, wamebomoa nyumba ya watu, wameua watu, na pia wameweka Ramula kwa hali ya emergency kutoka hii barabara kutoka kule Akala mpaka ufike Luanda. Wameleta mambo ya emergency ambayo inataka lazima itangazwe kamili, na hiyo haijafanyika hapa Ramula. Sheria inasema hivi, ukitaka kuchukua shamba la mtu binafsi lazima mkubaliane na yeye. Ule uwezi kuchukua kwa nguvu, hata kama una bunduki ama hela aina gani, uwezi kuchukua kwa nguvu. Kwa hivyo mimi nimekataa katakata. Na nasema hii Rais Ruto lazima ajibu. Lazima ajibu. Yeye kwa katiba yeye ndiye amri jeshi. Siwezi kuuliza sub chief, siwezi kuuliza assistant county commissioner, Siwezi kuuliza county commissioner, lazima nimuulize Ruto, kwa nini umetuma GSU hapa Ramula? Ni kwa nini? Kwa nini umetuma GSU Ramula? Na watu wa Ramula ni watu watulivu, ni watu hawapendi wasiwasi za kuleta vurugu. Moko kuom jokanyo mag duond buch siasa mar UDA mawuok e gwenge mago ma Kadhodh nam chumbi owuok oko kendo mokalo wach mar zoning ma giwacho ni biro mono oganda ma pacho kaendi yiero jotelo makare manyalo chwalonegi dongruoge mopogore opogore ma owinjore e gwengegi. Kane giloso kod jofwambo e chieng' ma kawuonoendi bende koro ne gisemo mokalo kweth onogo maketo sirikal tesre mane gikwayo mondo mi onyal nyayo siasa nindo mano mar kwe pacho kaendi kaachiel koda chiwo losi makare mar chwalo dongruok ne sirikal ma thurka. Tutakuwa na mjadala na ODM, lakini mjadala hatutokuwa nao ni kumpa Abdul Samad tikiti ya kurudi kama gavana wa hapa Mombasa. Kwa chama chochote, kwa misingi yoyote, kwa ngazi yoyote, Abdul Samad must. Abdul Samad must. Abdul Samad must. Haiwezekani. Sisi kama UDA, mtu yoyote anataka yeye kusimama katika ngome za UDA, tumemkaribisha asimame. Hakuna zoning tutakayomwambia mtu usije kusimama ndani ya ngome ya UDA, iwe ni Rift Valley, iwe ni mahali popote. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo na zita zao. Kama ngome ni yako, iko shida gani? Uko na hofu gani? Mimi nataka niwaambie wale ndugu zetu wa ODM na yoyote anampenda William Ruto, kwa sababu saa hizi kutoka kule Vanga hadi Kiunga, kwa wote viongozi na wananchi wanamuunga mkono William Ruto. Lakini nataka niwaonye na niwaambie, musilete upinzani, kura za Mheshimiwa William Ruto zikaathirika. Sisi wote tunasema our priority ni kikapu na debe la William Ruto lijae kwanza kabla mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo kama tunataka kikapu cha Mheshimiwa Ruto na kama kweli munampenda kwa matendo yake na bidii zake, tuhakikishe ya kwamba tumekubali watu washindane ili za huyu kidogo zimwekee William Ruto. Hii maneno ya kuwa kuwe na zoning, sitawaambia hizo ni ndoto za mchana. Hakuna zoning ya mchana wala zoning ya usiku. Kwa hivyo wale wanaotaka kupigania kwa tikiti ya UDA, wadhifa wowote kuanzia governor, senator, wabunge, women rep na ma MCA, wewe pigania upate tikiti ya UDA na ujue sote tutakuwa kwa debe tuking'ang'ania hizo viti. Kapod wantiere mane wachno endo motenore koda zoning en ni oganda e kaunti ma Migori bende owuok oko kendo kwedo mokalo wach mar zoning ma bende gibuono mar bir kata giwacho ni gibiro buono dhi e debe ponono wachno endo mano mar zoning koro ni to ibiro chune godo kod jokanyo mag ODM kotelnegi koda Charles Osewe ma bende en jatend kweth mathoth e od nendo kata e bunge la wananchi ma Migori kono giyango ni ok en gino makare ka ichuno jopiny kod jotelo go ma ok gidwa ka giyango ni thoth jotelo madwaro wach mar zoning gin mago ma gie thuolo niendi ok nyal siemo dongruoge ma gisetimo ne jopiny nyaka ne gichak bedo e apisi. Kama bunge la wananchi, sisi tunakataa hii mambo ya zoning ambao watu wa ODM wanataka, sababu kuna watu ambao wako na uzoefu wa kazi, watu ambao wanafanya wanajua eti hawawezi. Sasa wanaingilia kwa chama ili iwasaidie. Sisi tulikuwa tunajitokeza kwa wingi sababu ya Raila Amolo Odinga, sababu alikuwa anataka presidency. Watu Wajaluo walikuwa wanatoka kwa wingi, hata kabila zingine. Na hii mambo ya zoning ikifanyika, nilikuwa na mtu wangu ambao napenda hata kama ni MP, hata kama ni governor, na ameachwa nje. Sitatoka eti niende nipige kura na huyu mtu ambaye nilikuwa na napenda ameachwa nje. Sitatoka. Tunajua ile kitu ambayo inawasumbua, wameogopa. Wanaogopa nini? Si wawache UDA iingie kati yetu sisi na hata ODM pia iende pale Central, iende Nyanza, iende Western, iende Ukambani, iende pale Rift Valley na watu wote wakuwe, kwa sababu tuko kwa partnership. Hii partnership tunaita broad based arrangement. Wanaogopa nini? Hawa watu ni waoga kwa sababu hakuna kazi ambayo wamefanyia wananchi, ndio maana wanataka hii zoning. Hata tunawajua wale leaders ambao wanataka mambo ya zoning, hakuna ile kitu ambayo wamefanya. Hii ndio maana unaona wanapigania hii maneno. Kuna wale wanataka second term, kuna wale wanataka waingie, na wanajua zoning ikifanywa watakuwa na kazi rahisi sana kuingia mahali ambao wanataka. Hii ni kati yako na wananchi, vile unafanyia mwananchi kazi, vile una interact na wananchi, na vile unakuwa karibu na mwananchi. Hiyo ndio itasababisha mwananchi akupigie kura, uende ufanye kazi. Sasa sisi kama wananchi tunataka eti tu freedom ikue, freedom ikue, ODM ikue na freedom, kila kitu ikue freedom, waache wananchi wang'ang'ane. Wale wote ambao wamekuja, hata mtu amekuja na party gani, mwache akuje, tufanye hii election ya 2027 tuone eti nani anashinda kwa kiti ya gavana na Kod en fuong'ruok ne oganda e kaunti ma Homa Bay ahinya to jotuo kaluwore koda chenro mano mar nurses makono makoro ni to chungo ng'anyo margi mosebedo kadhi nyime e kaunti ma Homa Bay kono kuom thuolo mar ndalo 9 ma okalo chien. Ka otelnegi koda Bernard Osewe ma bende en jagoro mar kaunti ma Homa Bay kaachiel koda jagoro kata jagoro manindo mano mar weche gigo mag thieth e kaunti makono ka oriwo nyaka riwruok makelo kanyakla nurses makono giyango ni gikawo okang' mar dok e tich mar neno ni jotuo onyalo yudo chenro ma opogore opogore mago eko mag thieth e kaunti makono. Sorry that for the last 9 days nurses have been missing in action, and the health systems in Homa Bay actually crumbled. But I'm happy to note that going forward we've come up with other dispute resolution mechanisms that will see to it that never again Homa Bay County nurses down their tools over issues we can sit down and agree on. All said and done, ladies and gentlemen, we wish to report, or otherwise say that all Homa Bay County nurses are advised to report back to their workstations immediately and not later than tomorrow, the 8th of April, 2026, and no nurse will be victimized for having heeded to our call to take part in a legally protected industrial action that includes unfair transfer, denial of leave days, and withholding of salaries. We've agreed on a number of issues. One of them is the promotion of 221 nurses that will be actualized by 30th of April 2026. A redesignation of 116 nurses, which their redesignation letters will also be issued to them by 30th of April 2026. So the areas that we are discussing, especially like the areas, they are some of the areas that actually are historical. And because these are things that we have inherited, but I also want to be very clear that during the time that Her Excellency has been here, all there's no areas that are outstanding. But we also know that government exists in perpetuity, and it's also our duty that we address in the historical areas. So we have agreed on a way forward, as the Secretary General has told you. The ones that we could solve immediately, we have solved them to their happiness and also to their satisfaction, and the ones that we couldn't solve instantly, we are given a framework. Lipot nogo ma ochiwnwa koda Bernard Muok ma bende en jagoro mano endo mar kaunti ma Homa Bay kotenore koda dok e tich mar nurses makono bang' chungo ng'anyo margi mosebedo ka dhi nyime kuom thuolo endo mar ndalo ochiko mokalo. Luongonwa chenro niendi mano mar ng'iend weche kama ne okelni weche giko manyien matuch koni koda kocha. Par ni ne yudowa achiel kachiel nyaka e yor tudruok magwa mar wang' buk at Kala TV Live YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok at Kala TV. Med mana kete e wang' jowi mari mihero kendo migeno mar Kala. Were wantiere koda chenro mamoko mathoth makelo ni puonjo ma odhuro kaachiel koda mor ma ogundho. Oriti ma kawuono ibed koda otieno makare. Nyinga en Julian Ouma ka jaloko marwa en David Abila.